Okinyi maka wuono nwaloso bende kotende kod midhiero. KEWOTA ni iwacho ni registration kara mana nondike e higa mar 2007. Chenro mar tich nochake e higa mar 2018-19. Ibiro bedo kileronwa mano. Kata kamano kaluwore koda nonro mabende koro notima, seyo makamagi mabende koro ibiro ne riwruok mar KEWOTA ne. To diwache ang'o ahinya kaluwore koda seyo mabende od fwambo achiel notimi pacho kae. In diwach nang'o? Erokamano kuom penjo no Sharma. Iwacho weche ariyo motegno kabisa kanyo. Bende machandowa wach report mowuok ka jofwambo gi. Mokwongo en wach mar ng'ado jopuonj siling 200. Koro kane bedo register 207 union mane antie no sanda properly. Man notera nyaka court. Nikech negi wacho na chako second center of power. To cases mane giketa gote na loyo gi magichula. Koro wach siling 200 ni mane gima nitie constitution wa. Kin member wa tinga di siling 200. Kain member of TSC tinga di direct. Kain members moko gi mok TSC mana kwano ECD to tertiary jogo chulo wa directly to a pay bill. Gichulo wa siling 2400 higa ka higa. Voluntarily. What TSC ni adwa na lere ka wuono in the shortest time possible. Wan kwa chako koro tich ka koro wachung makoro wategno waseyudo nyaka code mar sirkal momiwa gi DPSM to DPSM mondo mi code no 587 ibedo investigated ma gimora mora nyaka nyakwari obedo investigated, right? So economy wa code no in 2019 watero ka TSC wasetere ka TSC watero gi forms matin mane wan go ni wan gi forms around 2000. To kwatero gini ka TSC no wacho nwani sani okwadwa neno gimiluongo ni form. Wanti gi system manyien mwachako mano ne dwe mar 7 2019. Wachako system manyien miluongo ni TPay. TPay system chalo ng'ama dwa donje sha. Japuonj ka dwa donje KEWOTA to dhi simbe no wuon TSC no seoro ne link mo yaw loso password ne. Japuonj dhi simo dhi yaw password dhi e side mar union oyero union ne kendo dhi e side mar associations asekoni wan gi kepsha nyaka moko bende nitie kodhi magi luongo ne SWA. Pro japuonj dhi SWA to select to submit makone ne successful mano japuonj odonjo onge form. So after that process iseneno lwet Benta kanyo no kendo kanya yudo password ma japuonj ka japuonj ol gi KEWOTA to seche moko bende ko ol seche moko japuonj dwaro loan to neno ne siling 200 moro an godo ka emomona yudo loan koro aja timo nade mondo siling 200 ne oduogna mondo qualify for a loan. Japuonj use the same system through the TPay system to the to omanyo kuma KEWOTA ntie to exit ntie gimondi red button mondi exit to japuonj exit. Koro gima mako dhoga last month alone and the records are there. We lost 1,000 teachers. And the TSC can confirm. We lost in this way. Natural attrition, retirement, and people who feel that being in KEWOTA is inconvenient in one way or another. The teacher has the power to exit. Asomo ka jofwambo ndiko ni jopuonj wa